mar Wiper nochopo e alap ndeke ma Jomo Kenyatta mar rwako gai mar Wiper Kalonzo Musyoka e pacho ka kanowuok e boma ma Washington DC e piny Amerika, kama nobede gi lalruok gi Jo-Kenya modak Amerika kaachiel gi ji mamoko. Kalonzo noloso wi chal mar oro e gwenge mag nyandwat mar Kenya, kowacho ni sirikal owinjore oru chenro mar konyo jodak mag gwengego kosingo matudore kod jokanyo mawuok e pacho ka kod ma pinje maoko e neno ni familia modak e gwenge ma oro nitiere oyudo sir. Bende nochwalo ng'ur mar Jo-Kenya modak e pinje maoko e wi nok mar kuonde luto ombulu, kowacho ni Jo-Kenya duto modak e pinje maoko ok nyal chopo nyaka e boma ma Washington mondo mi gilut ombulu. I've also said that we declare that what is happening in northern Kenya and in a lot of parts in eastern Kenya amounts to national disaster. Kuna njaa, watu hawana maji, na nasikia kwamba wengine wanaenda kupatia watu chakula kuambia sema 2 term. Aibu. Hiyo ni aibu. Watu wetu wana haki kupatiwa usaidizi na serikali na sio kupatiwa with any conditions. So we're going to work with our partners tuone vile tunaweza kusaidia watu wetu huko Mandera, watu wa Garissa, watu wa Wajir, watu wa hapa Ukambani, wote wana njaa zaidi kuelekea huko upande wa Taita, Mombasa na kwingineko, na wale wa Kenya Isiolo, vile vile Isiolo na Marsabit. Wale wa Kenya wenzetu ambao wanaweza kusaidia wenzao pia tuwe na yule msimamo wa kusaidiana, as happened in 1998 wakati wa bomb blast. And this is another subject I was able to deal with. I met the lawyer who has been handling Wakenya zaidi ya 3,000. Over 3,000 Kenyans are still living. They are actually in the category of victims of terrorism. And we are telling the American side also, waangalie how they can amend the law in order to have those Kenyans benefit. Some of them are dying. And here I want to congratulate Senator Kavindu because she brought this matter in the Senate. She followed it up. And this matter was brought. I was given all the documentation to be able to see how we can ameliorate the suffering of these Kenyans. Wengi zaidi. Governor Masaya James Orengo onyiero weche moko mosebedo ka fuong'ore ni MCS ma County Assembly Masaya chano mar pedho paro